nyithindo, machiegni uru e chenro mar tedo. Nyinga en Josephine Achieng kata Josephine Jos. Kawuono ni wan kod chef Akinyi kata chef Kandi. Odhi puonjowa kinyalo ted pancakes. Machiegni uru. Chef Kandi, inyalo muso nyithindo? Oyaore uru nyithindo. Kawuono adwa puonjou kaka wanya tedo pancakes. Machiegni. Dong koro nego walog lwetwa mondo wadhi nyime. Koro gima wadwa chako gi toyo tong' gi. To tong' kidwa toyo ok ito achiel kumoro, ito achiel mondo ka bed ni nitie mokethre inya golo. To binyalo tiyo gi tong' mar kienyeji? Tong' mar kienyeji be inya tiyo go. Koro wadwa chako kendo koro wadwa kao vanilla essence. Wadwa kete kanyo. Ogemo ladha e pancake. Wadwa kao kijiko ni, ket vijiko 3. Ok soy sauce. Ma vanilla essence. Inya ted kode kata cake. Koro wadwa tede. To kwadro tedo pancake ni ok wadwa tiyo gi mo mang'eny. Gima wadwa timo, wadwa kao brush ni
Pancake ni osechiek mondo waket moro. Kendo wakao mogo matin. Kidwa ni mondo pancake ni obed mamit, inya keto tok ndim cha. I grate mo nikete dong wan waketo vanilla essence. Vanilla essence en mar tedo kata cake. Koro inya tiyo gi vanilla essence kata inya tiyo gi tok ndim cha. Koro wasetieko tedo pancake wa mar mogik to okoka kata dakika par to wasetieko. Wanya tedo wanya madho go chai gokinyi kata inya chame kaka snack. Neno ka hiyo chiek maber. Pancakes. Nyaka chop juma manyien mabiro tudore kendo. Nyinga en Josephine Achieng kata Josephine Jos. Jatedo. Inyalo nyiso nyithindo nao. Nyithindo, kidwa tedo pancake, okochuno ni bed gi vanilla essence kata ndim wawachono. Inya tedo mana kamano to pancake ni bro bedo mamit. Inya madho kode chai. To kudwa puonjre mang'eny, unya yude Instagram Aroro's Kitchen. Nyaka chop juma manyien mabiro tudore kendo. Oriti uru.